and then referred timely, we can reduce this economic burden. Joloko anda geche mantire Mombasa koro ywak ne piny owacho kuom rem golo omenda mag loso number plates kod logbooks gino magikoni omiyo gache moyo gana biriyo kwamo kapok okawgi giwegi. Kane oloso giramo gi TV Peter Otieno ma en jakom mar jogo mawaro geche pinje maoko ka kelo e pacho ka koni makoro en dwe mar adek kapok giyudo nembni mag geche manyien. En gino moko ni sani kelo ne gilal mapek ni mar weg kuonde ma okanie gechego bende koro bandhogi kako machielo to ginyal chiwo gechego ne weggi maonge number plates kod logbooks. Sirikal pok ochulo jogo maloso number plate kowuok Ruaraka. To gi jogo machiwo otese mindike logbook mag logbook onge pok ochiwo nikech pesa pok ochul. Jo customer gi gipenjo wach ma number plate, to number plate ni kanye? Tiwacho ni number plate pod ok owuok Ruaraka. NTSA pok okelo logbook. Koro giwacho ni kara uso nwa gache machamade. Useulagaiwa. Nikech ka en gari mochulo osuru makare, to bedo registered yo makare. Number plate ni kanye, logbook ni kanye. Koro tamo mawang'wan to watimo nang'o. Nikech an awuon asetemo matek mondo warom kata kod jogo jo NTSA man machiegni ka. To ka wacho ni warom, taneno ka gihepa hepa. Governors omedo kaso lweny margi kod sirikal mamalo ewi chenro mag counties ma sirikal mamalo pod tayo.